Koronga jong dakika na pagabich tok sangwen marukinyi kamora mora mintiere machigne chenro mar mbaka oromo chenro mabende biro ni chiengu tich chakre sangwen nyaka saa bich marukinyi okinyi makawuonya koronga jong ber kwa loso kotende kod paro mar chik mano mapacho kaindi mabeno ngere gi dongere kaka finance bill 2023 odiochieng' makawuono en odiochieng' Ramogi mabendi biro bede kikao pachi kaka japiny kotenre kod paro makamano kabendo wang'eni koro ting' nitiere ahinya ne committee mano mar od bura mapacho kaindi mochung' ne weche goeko mag omenda mabende itayo kod jakom mare mano mabende ngere kaka Kimani Kuria kabendo odiochieng' makawuono bende nitiere kweth mopogore opogore wantiere kod UASU kanyakla kod duonde mopogore opogore mabende oseikore makar nyawadwa Judith Omondi nitiere oko mano mar od bura kama bende odiochieng' makawuono UASU mano duola mano mar UASU mano mar mag mbalariany bedo odiochieng' makawuono biro bedo katero petition margi mano mar thicho oko okenge mag finance bill ber mar mondo mikwatwake ni finance bill ni to en ang'o paro mar chik ni en ang'o mathoth mabende ji osebedo katwake en kaluwore kod kwanata maladek mago mag nengo udi ma bechgi yot kata kamano finance bill ni nitiere kod okenge mopogore opogore jotend piny mano William Ruto bende osebedo kata mana kadhiro paro makama emomiyo okinyi makawuono ber mar mondo mi watwake okinyi makawuono antiere gi jalony e weche mag ochumi mabende ken wendo ni ahinya nyinge Dr. Duncan Eli daktari rokini machiegni erokamano mana kumanya koronga jwang koro kiny makawuono paro mabendo dwaro twake en kaluwore kod paro mar chik mano finance bill higa mar 2023 wafuone nyakoronga jwang maneno wa ni en ang'o nikech japiny mana ni finance bill ni en mana wacho weche mag nengo udi mayot kata mana manyasani mano mar kwanata maladek apani kwa chako to winjo wa full ni to finance bill ni en ang'o to kendo amor ni dongruok bede Kenya ka nikech sani jopiny bedo ka ng'eyo yore ma irito gigo koro finance bill ni en kaka serikal lieko higa ka higa nyaka gindik barua magitere od bura kaka gilieko kaka gidhi yudo omenda magidhi tiyogo e higa mabiro koro finance bill ma 2023 en paro mar serikal maduong' kaka gidwa yudo omenda magibiro tiyogo e higa mabiro kamano mano finance mailuongo ni financial year nikech wang'eni kweth mar Kenya Kwanza bende ichano som kata mana irwacho ni hiko hala mabende biro bedo katayo wachakre higa mar 2023 nyaka 2024 gichano some chieng' tarik 15 mano mar dwe mar 6 higa ka higa higa chakore mar serikal dwe mar 7 to ilore dwe mar 6 to nikech wan e East Africa Community en chik ni pinje te me East Africa Community somo budget margi kaka gidwa ringo higano odiochieng' achiel omiyo region mar East Africa Community ka ibro som budget tarik 15 dwe mar 6 kanyo ema koro owinjo jatend ji mang'eny jatend kweth mang'eny e bunge biro tero bill mar finance bill mondo jo bunge otwage wiye nikech ang'eni nyaka sani bede jatend piny osebedo dwache mana ni watie gi dhok mar osebedo kosayo jod bura osebedo kosayo jopiny mar mondo mi osiro omenda makamoduchi makawuono bende odiochieng' Ramogi mabende jopiny biro bedo katero pachgi mane od bura mamalo kotenre koda kapo nono ni gisiro kata ok gisir daktari njalonyi weche mag ochumi mana kachako kodi mana kaka japiny isiro paro mar chik mar omenda ni koso nang' nitie kuonde ma owinjo wasir to nitie kuonde ma owinjo kik wasir wachaki kuonde ma owinjo wasir nitie paro moko ma serikal ni oketo mar geng'o cheap imports kaka thurwa en kuma ipidhe rech kendo igole rech koro ka serikal oketo chik matek mar joma kelo rech koa China ma ka gikelo to gichulo tax mamalo mano kama wanyalo owinjo wasir kaka jopiny
Nitie bende tije moko ma joma thindo timo, kaka jok maloso kombe, furniture, kaka jok mawang'o gik moko kaka dhoudi mag steel. Mago ka sirikal oketo chik ni ok iom oko, makata iome oko other than East Africa, tichulo bei mamalo. Koro mano ting'e ni konyo jopiny mondo ohandgi obed maber. Omiyo kanyo tasiro finance bill no e yore magi protect go local business. Kamano. Aparo ni wach machielo bende ni golo osuru e gas mano mar LPG. Yes. Bende kaluwore kada mana gi paro mar chik mar omenda makamano bende gidwaro mar mondo mi LPG kiore pacho kaendi osuru ma bende ijuoge ogol. Aparo ni mano bende nokang' makare donge? Mano okang' makare to kanyo to ntiere ing'eni nitie gima waluongo ni poisoned chalice. Akia ni luongo mano gi dholuo nang'o. Ng'ato mi tam to sumbe ni e iye. Kech kigolo tax e gas mitedogo, kanyo tapani ne gigoyo and jomoko. To petroleum imedo VAT koa 8% to 16%. Koro kanyo to king'eni koro okane gimi balance. Nikech wach gas no bende naneno kata mana ka piny owacho bende nitiere gi dwaro ni skunde duto te mag boarding obede mag maloyo 5,000 e kor gwenge mapacho kendo wetiyo gi yien gi chak tiyo gi gas. Paro makamano bende pok okadhi, en paro mwarito. Dibed ni bende tenre kaluwore kod osuru ma bende idwaro gol ne gas mano mag LPG. To nang'o ni wacho ni samoro paro mar chik mar omenda ni samoro ok ber? Mokwongo abro chako gi kama ji ong'e malong'o. En housing fund, housing development fund. Ma sirikal dwa ni jatich ka jatich chulo 3,000. Kwana tamal 3 mar msara margi. To ng'amondike bende chulo an equivalent kwana tamal 3. King'iyo kaka joma tiyo e sirikal kata oko ma sirikal, jogi osechulo osuru mang'eny. Kendo king'iyo kaka ing'ado ji osuru, samoro king'ado such ji michak ing'ad loan gi ng'ani dhi ot nono. Sama kod ichak ikwaye nyocha kae kok omed NSSF, kendo NHIF be gidwa medo. Kendo ichak ikwaye kwana tamal 3 mar msache mondo oger udi. Jogi moko ni kata gi udi, gin gi mortgage, ma ute magidakie bende gin gi chulo, kata moko bende gin gi mier. To paro miwacho ni wakonyo joma onge udi mondo obed gi udi, en paro maleo, ndo gole e sustainable development goals. But kapacha ok owinjo bed ni sirikal kono joma tiyo mondo otim wachni. Gikete ni pesa misolo ni achiel, aparo ni en miriambo ni ok en osuru. Mano kama adwa ni aler. Ing'en osuru nitie gimiluongo ni direct tax to gi indirect tax. Koro mae ana classify kaka indirect tax. En gimimiyi tidwa nogole kuomi ka ok iwinji. Bende chunigo. Koro en indirect tax. Omiyo ka ng'ato koni ni gini ok en osuru, apani mano ng'ama owinjo doge skul. Namba 2, pesa ni gibiro choke. To wan gadier mane nobiro dhi e gero udi. To kada kodhi e gero udi, in gadier mane ni nueng'o mibiro yudo sama idhi e retirement. Nikech giwacho ni ok en osuru chieng' mi iwuok kata chieng' mi retire, tiduoko ni pesa miseyudo gi gimoro e wiye. Ma bang' higni 7. To bang' higni 7 gi wan gin wang'eyo ni sirikand ni biro yudo kosetimo okang' gi mokwongo. To bang' okang' gi mokwongo kata okang' gi mar 2, gibiro bedo ni gionge kendo joma nyien emobiro gi chike manyien. Magi e luoro ma jopiny nigo.
Daktari wacho wach moro malewo. Adiera mane ma samoro japiny nitiere godo ni biro gerne udi ma kama nikech asaneno kata mne mbui ka bende ji penjre niya affordable houses gi. Sirikal nosetemo gi kanyo. Wang'eni sirikanda Uhuru Kenyatta ng'eni nitiere udi manyasani ma nengo gi yot ma bende noger. To maneno kokwa japiny pesa mar mondo mi ochoki. Ere pogruok ma bende nitiere e kind mano gi masani nikech masani ipenjo ni ute makamagi osetem gi nade. Omenda ne kwa choke. Ini choke kondiki tich, jalni ore mondiki tich bende chak chuogo ni omenda ewi marino. Kora panne bagni nitiere yo mang'eny. Nyalo ne bende piny wacho sistemo mar golo doke it jopiny. Sene kata mana Charles Singa mano jagoro mongirore e bwo migawo mar weche mag lope ma bende sibiro kata mana ka temo fuono ne jopiny. Kokadho kata mana e weche manyien kokadho e nyakalondo radio mopogore opogore nyaka wang' jowi. Penjo maduong' en ni oseteme kanye chir mane ma japiny nyalo bedo godo. An maseneno ma oger Nairobi ka en Ngara. To kano oger gi to bende githino ok ging'eny. To bende achudhe manodhi okawo gi. Ma kata ng'amiluongo ni haslani ne okapani kiyudo modak kanyo to thin. Omiyo kata magi kibiro ger, tibiro yudo ni achudhe ka, mane sirikal, ema biro telo mondo kawgi. To luoro ma jopiny nigo en adier mar sirikal. Ok en gima rach mar miyo jok maonge ot, ot moromore gi dak. To ok owinjo chun joma bende hinyore mondo tim ma. Kagiwa onge gadier gima gibiro dhi timo. Paro ni bende gimoro mana paro, ing'eni sama sirikal obiro gi paro machalo kama. Jok mondiko ji e tich bende gini dhi ng'iko pachgi. Nikech ok bibedo ni mayot ni oandi ing'ado. Andi ok yud nueng'o malong'o. Tichak idwa chulo pesa moro atamalo 3 ma jatich. Ng'eni mano duoko profit mari, nueng'o mari piny kaka johala. Ma dhi miyo ji mang'eny weyo timo ohala ma gindike ji. Kata riembo ji tich. To ka ok kamano to ing'eni chieng' monakono ka nitie yore ma ji ng'ado go chulo gigo gi rieko. Achiel kuom yore ma jotich nyalo dhi timo en ni koro ok gindik ji permanent, to gindiko ji casuals. Koro ikoni ni in biti jumbe 2 tidogi yweyo jumbe 2. Mae koro biro thiro dongruok. Ka chik ni nikech ineno ka Kenya Association of Manufacturers otamore wachni, Kenya Private Sector Alliance otamore wachni, kata mana Chamber of Commerce ang'eni biro wuoyo ka gitieko ombulu margi. The business community ok oyie gi parono. Ang'eno giyie gi parono to kata mana thoth riwruoge ma bende osechopo kata mana nyime od bura ma ahinya kama kamiti mano mochung' ne weche mag omenda bende katero kata mana ywak margi giwacho ni paro mar chik ma kamano ok owinjore okadhe. Mana ni koro ting' nitiere ir jakom mano matayo kamiti mano mar od bura mochung' ne weche mag omenda mano Kimani Kuria. Ang'eno biro bedo kondiko report ka bende public participation kata mana kawo pach oganda rumo odiochieng' ma kawuono motelo. Public participation kata mana kawo pach oganda rumo odiochieng' ma kawuono motelo ne jod bura duto ombulu nikech nego bed no ombulu makama ilute ka pok osom budget wang'eni biro bed kisomo chieng' tarik 15 mano mar dwe mar 6. To daktari ang'eni wach mar housing bill ne maneno ka jopiny sume paro ahinya. To paro mar chik mano mar omenda finance bill 2023 be nyaka rom ga jwan kik wil ni entiere kidienje mamoko. Kuom ranyisi kiyudo kwan atamalo kata mana kiyudo omenda osara dwe ka dwe mar Sh500,000 bende ijuogi osuru. Sani koro kaluwore gi paro mar chik makamano kawuok kwan atamalo 30 mar income tax nyaka kwan atamalo 35. Wantiere gi NHIF ka ma bende idwaro medi mago ne jogoeko mantiere kod solro makamano. Wach mar mafuta kawuok kwan atamalo 8 nyaka 16. Weche mamoko bende ka wan nyidendni makama iwinjo ni makeup, eyelashes, akani eyebrows idwaro medi.
mano stamp duty. Bende na njo kanyo kowuok 0.68 ma bende kagodo stamp ka stamp idwaro mede nyaka Sh2.5. Manyiso kata ni jok ma uso gige dusruok bende nitiere ya ndaki, gintiere kama tok miwuore. Digital creators angene piny bende nitiere gi yor lony manyasani. Ka intiere gi mbui kata mana mar YouTube ma bende tiyo godo e yor yuto mari bende intiere kama tek. Nyaka jo TikTok ma bende chulo. Kopogore gi mano bende nyiewo geche manyien, kinyiewo gari manyien, osuru juogi. Koro osuru ma kama gidwa juogo mang'eny en mana ni mar udi ni ema paro ni omako ji ahinya. Kaluwore ni nyisi koro ni osachi kanyi dogulo kwada tamaladek. Nike jomoko wacho ni koro ka an wan kaka joluo wantiere gi udi dala, samoro in gi mari moro migolo ne mortgage kaka ne wacho. Mane wach ma bende osebedo ka nitiere kama tek. En mani jatend piny odiochieng' manyoro bende ne nitiere kaunti ma Busia kama bende nosero jopiny mar mondo miyo yie gi wach mar finance bill. Kendi kinyalo mana ketna jatend piny kaka noloso odiochieng' manyoro. Ka bende wacho ni jod bura gin gosara, in mionge osara kata mionge pay slip. In midwa nyiew ni ot, penjo maduong' bende dwaro ot. Wawinjo kaka jatend piny Kenya noloso. Weyo ma ok ichopo singo mane mite it oganda kane gimanyo mbulu. Kata tengo fuke oganda yor osuru mondo gichop singo go. Unajua kuna watu wanajaribu kuleta porojo ati kusema sijui housing fund inakatiwa 3%. Sijui mimi nataka niulize nyinyi watu wangapi wako na kazi hapa? Weka mkono kama uko na kazi, kama uko na pay slip. Uko na pay slip. Wale watu wanapata pay slip weka mkono juu. Haya, wale watu hawana pay slip weka mkono juu. Sasa wewe mtu ambaye huna pay slip, nimesema hawa wenye wako na pay slip watoe kitu kidogo tupange hata wewe ukue na pay slip. Alafu unakubali anakuja hapa anakudanganya kwa sababu yeye hataki kutoa kwa payslip, anataka wewe uendelee kuhangaika barabarani. Watu wa Busia, mimi nataka kusikia kwenu. Mnataka tupitishe hii budget ndio tupange ajira ya hawa vijana ama mnataka tuiangushe? Mnaambia wabungeni wapitishe? Hebu nione wala wanasema wapitishe na wapitishe haraka. Sasa sikizeni nyinyi wabunge. Hii ndio sauti ya raia. Na wakiangusha hii budget mukuje muwaulize kazi zenu. Nyakoronga jangwinjo kanyaman jatend piny William Ruto noloso e gwenge mag Busia odiochieng' manyoro. Koro wacho ni ting' bende nitiere nje od bura kanyakla kod jopiny. Winjo kanyo jopiny ipenjo jopiny ji adi man gi payslip ka. In mionge payslip no bende makore wacho ni ute makamago biro bedo ka kunyi. En mana ni nitiere senator e kaunti ma Busia Okiya Mtata ma bende wang'e nja kedo ne ratiro mag oganda e pacho kendo wacho ni paro mar chik mar omenda makama kidienje moko kuom kidienje mage ok lure kod pend chike. To kowinje kaka Okiya Mtata noloso ka bende osingo mano mar dhi e doho kendo mar kwedo paro mar chik mar omenda makama. Wawinja ne Okiya Mtata. Tuko na sheria na tufate sheria. Watu wameongea hapa mambo mengi na unajua huko nyuma hii housing bill, hii housing tax. Hii sio mara ya kwanza kuja. Hata mzee Uhuru alileta na ni mimi ni mmoja wale tuliichapa mpaka ikarudi kuwa voluntary. Na nimeangalia finance bill na finance bill inafuruga katiba kwa vipengele kama 6. Na mimi nakuomba waheshimu katiba wazitoe kwa sababu wasipozitoa tunaenda kukabiliana kotini. Iwinjo. Daktari yuaro koro ni ka jatend piny eno osiro kang' makama okonya ka jod bura wang'eni bende doro moko di jod bura mago mawuok e kweth mar Kenya Kwanza chieng' tich ariyo mar juma mokalo ka bende hie gima bende nonyiso gi mar mondo mi gidhi gisire paro mar chik makamano. Koro winjo Okiya Mtata ma bende koro buogo dhi e doho mar kwedo paro mar chik makamano. Ing'eni kang'iyo gik miketo ariyogi ker oulo gima siri mantie en ni ok wadhi gero udi to wadhi ng'ado msara mondo walos ne joma onge tich msara yuto. Mano e chik mantie
to ok en gima rach en ni mae samoro sirikal ok bi timo. Ginyalo mana choko pesagi to okang' ma sani sirikandwa nitie, gibiro choko pesagi to gichulo gogope. Gima jogi nowinjo tim kaka sika wacho pile, wach mar housing to gi wach mar miyo ji tije nowinjo giwene private sector. Owinjo gi sirikal oti tich margi ma en rito alwora mar kwe mar ohala, to giwe jopiny, gimi jopiny thuolo mar gero udigi, kendo gimi jopiny thuolo mar kembe mondo dongi, mondo gimi ji tije. Mano biro yudore yo mayot, maloyo bedo ni sirikal paro ni ging'ado jomoko mathin mshahara mondo gi ndikgo ji mang'eny. Apa ni mana paro maleo nikech penjo be nitiere ni ute ma bende kata mna ji okombo kata mna wach ni buore Nairobi kata mna kuonde mamoko ng'ano gerogi ok piny owacho dong gin mana jo ohala kata mna joket mwandu mopogore opogore nikech kata mna kiwinjo kaka jatend piny Kenya loso owacho ni thuolo mar gero udi ma kama par ni udi ma bende giwacho ni biro ger e bwo housing ne mano mag udi manengo gi yot ni giwacho ni higa gidwaro gero udi ma maloyo 200,000 te ewi udi ma kama bende giwacho ni biro bedo kamiyo japiny tich. To penjo bende nitiere ni udi mwadakegi dong kata mna piny owacho noko gerogi. Nang'o mene giket lwasi makare mondo jogedo kata mna mag private investors kata mna developers go bende otitijgi gi pende gi yude yuto. Kendo king'iyo udi mang'eny ma jopiny osegero be sani ni nono. Tiende ni ute nitie demand mar udi thin moloyo supply. Gima ne owinjo tim mayot en keto yo mar yudo lo mar gedo mayot. Sani yudo lo kamidwa gede lweny Kenya ka. To kendo nitie mibadhi mang'eny. Koro kane gidwa konyo wachni to ni konyo jopiny mondo yud yo mayot magiyudo golo, kogero ode modwa dakie en owuon kata kodwa time for commercial purpose. Namba 2 no winjo gi kete mayot mondo yud hola mar gedo. Koro ka in ng'ama tiyo tinyalo yudo yo mayot mi hologo tigedogo to kibiro chulo pesa no kata ka en agency moro mar sirikal. Mano biro miyo gi udi gi yo mayot. To kama gichomo sirikal ok en tich mar goyo ohala. Goyo ohala en tij jo ohala. Omiyo an to mane paro mapani sirikandni kanyo tapogora kodgi. Ang'eni kaka jopiny kaka donde mopogore opogore ma bende samoro nyalo bedo ni kwedo kata mna paro mar chik mar omenda ma kama iwacho ga ni ting sani koro nitiere od bura mamalo ma pacho kaendi kopogore gi mano bende nitiere committee mano mochung' ne weche mag omenda e pacho kaendi report ma bende gibiro bedo ka gindiko kalure kod pach oganda kata mna pach jopiny bende jod bura ponono ni gibiro kadho kata mna paro mar chik mar omenda ma kama nikech wacho ni kweth kata mna jod bura mag Kenya Kwanza bende bathoth od bura maduong' kacha. Koro bende luoro nitiere ni wach makama inyalo kadhe nyakwarom gajonga ken ni in kalure gi in pache nang'o kalure kod paro mar chik mar omenda mano ma higani isomonwa paro gi sani yieda mar mondo miaka yo matin kaduogo aduogo gi otegi bende aduogo e okang' mogik mano mar dhi nyime gi twak maket kod makik dhi mabora. Magitango Samar Iduo wacho ni Samar nohero nyako mano thono kara tema ne paro richo maduong' mane in nitimo chon to nikech gima notimre no mane mamiyo anadwa na keth ngimani masani iwinja ing'eyo chiemo machamo ni an omiyo aparo thapki ting'eyo ni bang' masira manotimre cha thapki pok otedo chiemo kaka en notedoga. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu.
In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. This June 3rd, you get a dose of entertainment with Vibia Embu Afropiano Edition Palenjo Kiri Grounds. Halafu kuna Mombasa Youth Awards on June 8th at the Afra Hall. And that's not all. Prepare your taste buds for a sumptuous Nyama Bomba Festival Throwback Edition on June 10th at the Ngong Racecourse. It's gonna be lit. Log on to viewtickets.com or dial *487*6# and get your tickets now for an epic month of entertainment. Imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mimi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda, nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaede Jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Iluongani Janet Oudu kidwaro wenda mari Yesu manowara kaka skiza tune mari to di *802*784# to parnia Ramogi TV e od jower duto. Jakoro mgajwang machiegni kendo kang marario dakika ni 43 tok sangwen mar okinyi twak makama wadhigodo nyime wachiegni tieke ka bendo okinyi makawuono watwa kalure kod paro mar chik mar omenda manego beni jod bura mapacho kaendi kwedo kata ge kadho mano kapok ochopo chieng' tarik 15 ka bendo wang'eni budget ibro bed ka isomo chieng' tarik 15. Otasebedo kaneno ioro gi lai magwa magote machoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook bende wantiere achiel kachiel. Okinyi makawuono ponono nokiewo wang' jowi mari, ponono nokiewo mbui mari mar Facebook gi YouTube. Antiere ka gi Dr. Duncan Eli mabende en jalony e weche mag uchumi. Daktari machiegni kende okang' mar 2. Wero kamano. Kwa dhi nyime napenjora kata mana paro okang' mamoro. Nawacho ni kaponono ni paro mara chik makama koko kadhi wang'e gima bro timore. Tenang'o mabro timore kokadhe. Mano penjo maduong' mabende japiny nego bed ni penjore ka en okanda to achako redo chon. Nikech kata mana kiwinjo kaka ogai mar Azimio Raila Odinga loso. Gikwedo paro mar chik makama e okang' mamalo. Wang'eno odiochieng' makiny jo Azimio dhi bedo gi romo mag jod bura maggi. Mabende ang'ene ma en achiel kuom okenge mabende gibro bedo ka gilosi. Ka bende wang'eni be partisan talks kata lalruok bende nosetore. Koro kiny wabiro bedo kwa winjo ne gin to koro pachgi gin ang'o to bende gichomo kanye. Nikech apani odiochieng' makiny ne odiochieng' mar 6 tok kana giselando ni gibiro bedo ka ginyiso jopiny way forward bang' ndalo 6. Awinjo mana pachi mapiyo. Aparo ni
kweth mar Kenya Kwanza kiwinjo kaka giwuoyo en gima gichuno ni pachgi nyaka ti. Pok aneno ka kweth mar Azimio jotendgi oriwogi e paro. Okane ka giwuoyo ka jomoriwore ng'at ka ng'ato wuoyo kien. Omiyo apani bura ma kiny jakom luongo biro miyo kweth mar Azimio bende koro ochiw pachgi moriwore e paroni. To chikgi ka gidhi gikalo to kane ka piny biro bedo mayot ne jowa. Paro ma ji owinjo bedgo en ni to ere yore ma wanyalo dakgo seche ma gik ma kamagi timore. Nikech ing'e ni gimoko tami geng'o to koro timore ko nyaka idag kode. Ber ni ok obi hinyowa kendwa kaka jo Ramogi, obiro hinyo nyaka jok manogoyo gin jok manodoko luto ombulu. Nyaka joma nyoro kana adhi kamoro to rawera mono penja ni to gini ni nene nang'o, to akone ni mae gima ne wayiero. To kona ni en ok odhi yiero, to akone ni bedo ni lewono kende momiyo gini notimore. Koro bedi ni luto ombulu kata nok iluto. Gima chalre. Koro ngima dhi bedo matek gi chikegi nikech sama wamedo bei mar mafuta to tiende ni jok ma timo production gidhi bedo gi high cost of production. To ka gisebedo gi high cost of production to gi kelo msigo no ne the user. Ibiro neno ka bech transport odhi malo, bech gik ma watiyogo pile pile odhi malo. To kendo kamane kaka koro pod obiro medo bedo ka chikegi ok ong'igi e yo makare. Kamano. Nikech aparo ni mane wach malit mabede japiny bende koro medo kata mana fuono nikech osara ten mana macha te osara achiel ni idwa juoge nyadinwa, idwa juoge nitiere kaka idwa juoge miyudo wang'eni pei nitiere ka, NHIF nika, NSSF nitiere ka, wantiere koro gi housing bill nitiere ka, to michulo kata mana duka nikech duka kumidhi nyiepe bende juogi e osuru mopogore opogore. Nyaka ichul 16% mar gimoro amora ming'iewo. Miyo okoyot, koro paro mana paro ji odoge yore mamoko bende magi losogo additional income. Nitie yore mang'eny ma jowa nigo ma ne giwe aweya ni mae samoro ok ginya yudogo income. Ta aparo ni ji oparo maber odoge yore moko gik ma gitimo mathindo thindo manyalo konyogi mondo kik lifestyle olokre. Mano koro kaka ng'o nikech koro nyaka sani ja ohala in kaka jalony weche mag ochumi daktari biro bedo kata mana kisomo nwa paro. Iwacho ni sani koro tija ndika dwaro bedo matek. Eri kata mana koro ng'ato chako kata mana jua kali bara uchaka kata mana tije matin kidam. Onyalo bedo e ong'ala manyime malo kata mana jalo mondiko sar. Adiera mar wachno ni kanye kaluwore gi nikech osuru makama aneno ka jok mondiki jok manigi payslip emibiro juog ahinya malo kata mana japiny ma samoro ntiere gi tije. Agombo ni ji odoge pur mondo samoro gik mwa tiyogo gi kata cham mwa tiyogo wagole puothewa. Nikech paro mar keto ngima matekni ok bidok piny. Kata ne jok ma timo jua kali. Sirikand ni king'iyo kama gichomo sani gidhi ndiko ji mang'eny kaka KRA employees. To gima gidwa timo en ni gidwa dhi mondo ging'i jo informal sector. Jok manie jua kali gi. Gi bende ibro kelgi mondo gijuog gi. Koro kik wabed mamoro ni sani juogo joma yudo msara. Jomok yud ka bende mpango gintie. Gi bende ibro mana ke yud yore midwa juog gigo. Ero kamana nyanya kwa mga ngisa na dibedo kasomo ote magi ote mabendi sebedo kioro nwela magwa magote machuka deka uchiel no mbui mar Facebook bende nitiere ote mabendi nitiere kanyo. Mana kanyalo somo gi bang'e daktari ibro bedo gi pachi mogik ndikichane no kasa bende ringo mapiyo. Mana kinyalo mna ketinwa moko kuom ote mabendi japinya osebedo ka uro ero gin kanyo. Rosi Nyateng
Wacho ni Sharon Namusi ahinya Ramogi ler kendo yomo. Wacho osuru pek mokwongo. Ngima idho matin madiyudi ichaki dwa ng'adi. Koro gima dhiera en ni wan ema watiyo ne sirikal koso. Gima ber magitimo en mana ndiko jotich mang'eny mok kony. Akwedo wachno e okang' mamalo. Ote machielo mano mar Afael Kosuda. Iwacho ni yo mar kwalo jopiny. Iwacho ni ma en yor mar kwalo jopiny. Nikech kata na pesa ma idhi ng'adi go pod mana marwa. Ruto kuongo chuog tije ne vijana monde korka habo winjo weche nego. En mana nek winjo kaka jatend piny Kenya loso bendo wacho ni ma en thuolo mara kata mana creating job opportunities mag ndiko rawere tich. Godon, ini wacho ni yawa kata sani adak to noko ger na ot. Agero kenda. Adiera onge he sirikal kata mana matin. Adagi wachno kata matin. Iwacho ni wuok e county mano ma Migori. Ote machielo Ramogi TV ben Tanyara Oganya japuonj mar Misambi. Adagi wach mar osuru migado jotich piny tek. Kendo jo Kenya winjo matek to Ruto to dwa chamo mayom. Kinyo mana pach jopiny daktari we amake mana gi kanyo kaluwore gi sama dhi mapiyo. Kinyo mana pach jopiny okaneno japiny mabende samoro nyalo bedo ni siro to kata kadeno japiny masiro ka osiro to wacho ni juogo osuru no en kwanata malo mang'eny to bendo omenda makamagi kia kuma ibro bed ni dhiye nikech par ni kiwinjo kaka Charles Singa loso wacho ni japiny in kose juogi omenda makama inyalo dhi kwaye kendo mar mondo miyo minyi chal ka gima ni keto mwandu. Chik mondi kanyo en ni ok inyal kwaye ka higni 7 pok oromo. Bang' higni 7. Bang' higni 7 inyalo mana transfer kata ne nyathini moro kata ne ng'at moro mane ma bende ni e scheme no. To ng'among'eyo gima biro timore e sirikand ni bang' higni 7 go. Magi e uncertainty ma jowanego. To gimomiyo jopiny bende neno kata matiyo ka winjo matek. Ing'e ni sami tiyo e gweng'u kacha. Ji mang'eny nitie ma bende e support other than tax. Nitie ji mang'eny ma biro inyayudo kawuona go mbaka gosiepna moro kinyi kende ji 2 osegochone gi emergency. Nyathi moro tuo idwaro remo ok onyal tere osiptal. To in ng'ama tiye e anyuola no kende. Koro nyaki yor. Omiyo jok ma tiyo winjo matek ma da wakwayo piny owacho ni mondo ging'i wechegi maber. To bende ka gineno ni nyaka to giketo osurugi. To gimed jopiny jotich bende msara. Kamano. Ero kamano ahinya daktari kapok awinjo wach ni mogik bende ang'ino odiochieng' ma kawuono bende wageno winjo matut ahinya nyaka luwore kod paro mana mar chik mar omenda e pacho kaende ka bende wang'e ni duonde mopogore opogore odiochieng' ma kawuono bende tero petitions magi gitero pachgi kaluwore kod okang' mano mar finance bill higa mar 2023 mano paro mar chik mar omenda ka bende okiny ma kawuono duol mar wasu kanyakla kod duonde mamoko bende tero pachgi kotenre kod okang' ma kamano. Bende naneno Media Owners Association of Media Owners bende gintiere kod twak gi jofwambo odiochieng' ma kawuono en twak ma bende dhi nyime ka bende ong'e ni ute mag fwambo gin achiel kuom ute kata mana ma bende biro yudo hinyruok nikech ing'e ni TV mar mondo mi ochula pesa kaka Sharon Ong'aw nyaka in kaka japiny ikele advertisement through advert kanyo mano lendo emichulo wago omenda to lendo makamagi binjo ni dwa juogo omenda jolendo ng'abo lendo onge ng'abo lendo mane penjo maduong'. Man anyisi ni paro moko nitie e chik ni chikegi mathiro dongruok. Kata jok manyocha tiyo manowuok kata mosetiyo gigi mane giweyogi ne giweyo ka gisetimo research. Omiyo an aparo ni jogi obed mos mondo gitiya tiye yo moro ma jopiny itiyogo. To kaka gichome ni to aneno ko biro bedo matek. Ero kamano ahinya daktari wach ni mogik kaluwore gi thoro wach makamaendi ka bende wang'e ni bende jumbo dong' mana manok ponono ni paro mar chik makama ibiro bed kikalo kata oweyo. Aparo ni gima jopiny koro nyaka tim malong'o. Namba 1 ma en puonj ne wan. Sama ji dhi e yiero nyaka wayier jok ma ng'iyo maslahi marwa. Nikech iyudo kata jood bura ma koro wayierogi
moko bendo lingalinga to noyier gi ni gine jood bura mowinjo kwero weche ma inyo jopiny. Omiyo puonj ma jopiny nigo malong'o winjo giwe wacho ni wayiero dhandwa. Giyiere jok manyalo ng'iyo maslahi margi. Dong bende gipando kuom ranyisi kata mna ka ng'ato ton wach ni kwan atamalo 3 kata mna mar juogo jopiny osuru mago magudi ma nengo gi yot. Jatend piny naonge godo kata mne kidienje mage kinde matotimo kisera mar ombulu. Do mago winjo tok yiero. Magi obiro tok yiero. Koro jopiny winjo goji kogno. Ing'eni wan kata thurwa kucho ne wayiera jomoko ni oja kweth mane. To ma ng'ama wayiero ma kata sani kipenje ni finance bill ni en ang'o. To okonyal kata penjo joka ni to gimuwache 3% ni en ang'o. Omi aparo ni mondo wabed gi jomotegno ma especially jok ma tiyo ne jopiny. Gibed jok ma ng'iyo chike ma konyo jopiny. To igni 4 modong'gi. Okay, sani wachomo dwe mar 6. Koko wadhi ombulu machielo. Igni 4 modong'gi to piny ok bi bedo mayot. Nyaka wamanya yore ma wadakgo. Nikech piny owacho nyaka chul gope to mibadhi be pod ng'eny. Koro kane gidwa geng'o mibadhi to do bedo mayot. To mibadhi no ema gin go moloyo. Ni weche mag mibadhi obol te. Omiyo jo mibadhi winjo maber ahinya. Koro aneno ka pod gidhi mana mecho. Koro jopinyo oikrai ka gi yore mamoko ma gibiro dakgo. Daktari Agoniero kuma nenya kuombire twako kiny makawuono. Bro chak waluongi kendo kaluwore kod twako makama nikech ang'eni kotenre kod weche motenre kod paro mar chik. Ok en wach ma bende biro mana rumo machiegni ni. Kok manya korom gejuang kata kamano wageno rito kata mna jotend kweth makwedo piny owacho kotelnegi kod Raila Odinga to biro bedo ka wachang'o nikech odiochieng' makiny kweth mar Azimio biro bedo kod romo gi jood bura maggi. Wageno winjo ni gibiro bedo ka giloso e wiang'o ahinya nyako tenre kod okang' makamane kinde moko kalo waseneno ka kwedo paro makama. En mana jatend piny romo ka romo modhiye. Tinde waja winjo bana koloso. Kotenre kod paro mar chik mar omenda. Bende wang'eni chieng' tich adek mano mar jumani bende piny Kenya wabiro bedo kod alama makende. Mano National Prayer Meeting. Bang' mano wang'eni chieng' tich ang'wen mano mar jumani en chieng' tarik 1 mar dwe mar 6. Wabiro bedo gi nyasi mano mar madaraka mar 60. Bende wawinjo ni jatend piny Kenya obiro bedo kowachang'o kaluwore kod paro mar chik makama. Kanyakla kod jotelo mamoko mano mantiere sirikal kanyakla kod makwedo sirikal. Japiny aneno ote magi medo mana oro ote gi ka bende wabiro bedo kod twak maket kod ma e kind thuolo kata na mar juma makama. Sa aneno kanyo koseromo 2 to rom kanyo saa 5 mar onyango. Kanyo bende makelowa e giko mar twak mabende nwantiere godo odiochieng' makawuono. Chenro mabende nwachako saa 12 mar okinyi nyaka sani koro watieke gi kidieny mano mar mbaka oromo. Akwayo ni mar mondo mibed gi hawi maber e odiochieng' modong'. Orito masani warom kiny gokinyi ka Ruoth Nyasaye oteloni tan bende otelo na nyinga Sharon Ng'ao.